banga chalo mar fwambo gisani koro kan mana kaka nasisingoni wadonje kidieny machielo mano kidieny mar ariyo chenro mar mbaka oromo. Gisani koro wadonjo e twak e chenro mar mbaka oromo duchi makawuono kodong mana ndalo apago chiko kende to oganda mapacho kadhi e yiero maduong' mabiro. Omiyo chenro mar mbaka oromo kata wagoyo mbaka bende ber kata mana kwa puonjo onagi kaluwore gi thuond weche mopogore opogore ma bende wasebedo kwa kelo ni pile ka pile. Oduchi makawuono e chenro mar mbaka oromo wadwaro mar mondo mi wago mbaka ahinya kotenre kod mbui kod yiero. E seche mandalo dong mana 19 kende mbui mopogore opogore mantiere pacho ka wang'eni wantiere gi mbui mag Facebook, Instagram, Twitter gi mamoko nyaka Ramogi Ajwang' ma bende jotelo jochung' kata mana in iwuon ma bende inenowa isebedo ka itiyo godo kinde ka kinde. Samoro bende kata mana mbui bende ijagole kata mana weche manyien kapok ineno TV kata mana pok iyawo nyakalondo mari. Odiochi makawuono wadwaro twak mbui kod yiero. Nitiere weche ma osebed ka ikeyo e mbui, weche mok mag adiera ahinya mago mong'ere gi dho ngere kaka fake news. E kinde ma bende koro jochung' mopogore opogore ka bende gisani wantiere gi jochung' kwan mag jochung' maromo 16,100 gi 100 duto te ma bende nopuodhi gi duol mochung' ne weche mag yiero mag IBC ma bende koro biro laro kombe mopogore opogore e pacho ka gisebedo ka gitiyo gi mbui e yo machalo nade. Kor ka kori mbui itiyo godo e yo machalo nade, mbui bende konyi kata oyo. Odiochi makawuono mano e mbaka ma bende wadwaro goyo e studio. Ponono ni nitiere gi thuond kata mana weche moramora ma bende idwaro mar mondo mi inyiswa pachi kotenre gi mbui kod yiero. Lines magwa mag ote machuok ni 0233600. Mbui mar Facebook parni wantiere achiel kachiel. Iyudo wa Ramogi TV. An bende mbui maga duto te iyuda at Sharon Ong'aw. Odiochi makawuono kan kenda mar chwalo twak makama. Antiere gi rawera kata mana rowerni mantiere godo e studio. Mokwongo antiere gi Valeria Yogo, rawera ma bende wadwaro godo mbaka. Valeria nosenyisa kata mana kapok wachako chenro makama ne olonye weche makamago en bende ntiere gi mbui. Valeria rwakni machiegni. Erokamano jawinjowa. Erokamano ahinya. Kopogore gi Valeria bende antiere gi George Regan. George Regan en jakoma mar duol mochung' ne jopuonjre e mbalariany ma Nairobi mantiere buore Nairobi ka. Regan imbe darwakni machiegni. Erokamano. Ichio makare? Makare. Uikoru network? Waikore. Kamana kaka kod Valeria bende intiere mbui mage mintiere? Sani jo Kenya te nitie mbui. Bora ni in gi simu in gi mbui. Yes, atiyo gi mbui kaka Facebook, atiyo gi Instagram, Twitter, ya makamago. To mbui ka intiere godo gikonyi yo machalo nade kata in iwuon itiyo kod yo machalo nade? Mbui akete weche mawinjo. Samoro poka ng'iyo ni en adier kata miriambo. Tasewinja adwa ni abe ji owinje kaka winje. Samoro be ang'iyo gik ma ji oketo. Taduoga penja to gini dongo ber ndi omiya nyiero seche ma kodiochieng' dhi kamano. To bende ibiro mana nyiso waponono kata mana ka weche ming'iyo godo bende ineno ka bende ni gin adier kata ok gin adier bende ere kaka inyalo ng'iyo ka weche makamagi gin adier kata oyo mago duto te inyisowa. Kwa kamano George Regan antiere ire, intiere gi mbui, bende intiere e mbui, to gin mbui mage me intie? Antiere e mbui kendo e higa mara maneni. Ka aduoki chien matin. Mokwongo higa mar 2019 kane jo Kenya otimo kweno e piny ka. Ne wayudo ni jomatindo, jomar below matin e higa mar 35. Ne gin atamalo 75. Atamalo 75 ni wan owuon joma ondikore kaka jogo kura ma bende ni atamalo ni ne wan atamalo 38. Owuon atamalo 38 mar jomatindo gi giyudore e mbui. Omiyo kaka an George Regan an e mbui kendo an active kendo atiyo gi mbui. Mbui mane kidhi e Twitter kachi bro yuda, kidhi koro mar Facebook antiere, an e Instagram. To kendo machielo mbui ma bende ji wigi wil godo chutho e weche mag siasa kagi. En masane wan godo ni WhatsApp group. To bende inyalo mana nyisowa ni mbui bende kintiere kata mana Valeria mana kaka nasewacho. Mbui itiyo godo e yo machalo nade. Ni nyisowa ni ahinya samoro weche manyien ijagolo kata mana e mbui mag Facebook, Twitter. Ere kaka inyalo ng'e ni ma en wach madier kata oyo kigole mana e mbui? Kaka ja Kenya ma pod nie higa mapiny kama. Onge yo manya fwenyo go ni koro to ma mar adier, ma mar miriambo. Omiyo ndalo duto te katiyo gi mbui.
takawe kaka yudeno. Akawe kaka yudeno moloyo to ni ka ng'ato chako sigo ni aba winje kamano. Acho mani kare mai adieri. Yes. Makoro iwacho ni in kisekawe to bende okidwa kata mana ni ng'i kata mana TV, ng'i kata mana nyakalondo winje ni wachango omondi koso mbui ni kiseneno samoro joma thoth wuoyi tiwacho mana ni ma e wach mar adier. Luwore gi kaka odiochieng' chalo. Nitie ndalo moko mionge gi thuolo mag neno television, TV. To ka ngisebedo gi thuolo mar ng'iye kata mtoka seche midhi dala. Tikwanye kaka iyudeno. To ka ng'ato chako sigo ni awinje kamano. Akawe kamano jowadu. Nyaka ng'achaka winje ng'ato wacho ni ok kamano. Kore kanyalo duogo ng'ati to kare gini ok en kama. Wachaka ng'endo kare jomoko to winje nang'o. Yes. Imbi kawe kamano Regan. Imbe ndi kawe mana kaka Valeria kawe ni en kano seneno ka joma thoth lose wiye. To imbe ndi kore neno mana ne ken adier kata oyo. Be imbi kawe kamano? Ayie gi Valeria. Pogo adieri gi miriambo e mbui tek. Pogo tek. Nikech e mbui kacha okelo ji modhuro kendo ji mawuok kuonde mopogore opogore. To thoth ji nigi paro mana ma margi. Koro ka ng'ato ringo tero gimoro kacha, in midhi nene mokwongo, in mane mikawo ni mana en. To bende wach ma bende wadwaro ni walose ahinya nitiere nonro moro ma bende notim gi kambi mong'ere kaka Meta. Kambi mong'ere kaka Meta un kaka rowere ma utiyo gi Facebook ung'ene ni kambi Facebook en achiel kuom kambi mantiere e Meta kanyo. Nonro ma bende nagitimo ne kaka jochung' osebedo kata mana katiyo gi omenda ahinya mano mar lando chung' magi mag kisera mag ombulu mano e Facebook gi Instagram mago duto te wadhi lose. Ta ahinya kaluwore gi nonro kata mana data ma bende Meta nogolo. Giwacho ni rowere ahinya mantiere kind higni 25 nyaka 34 ema jathoro tiyo kod mbui. En gino mara ni un rawera koso Regan dibed ni sekadho higni 35. Ing'eni tindo ok nyal wacho. Kokane ika ma 25 sana. To Valeria gino ni rawera donge? An rawera pod. Yes. To koro Facebook gi Instagram ema bende duol kata mana kambi mar Meta wacho di rowere ojatiyo godo ahinya kinde ma koro bende wantiere parni wantiere e kinde mag yiero. Kaluwore gi nonro makamano kata mana kambi makamano Valeria kata mana gima na kambi mar Meta golo. Giwacho ni chakre dwe mar 2 nyakora magajiwango mar higa mar 2021 nyaka dwe mar 7 mar higa mar 2021 kweth mar Kenya Kwanza nolendo kodgi mago lendo maromo 531 ka bende giwacho ni kwan mar omenda ma bende nagitiyo godo en siling 72,490. Nonro makamano ang'eni samoro na pok winje. Nonro makamano naneno kata mana kanogole e oboke kata mana gazet mar The Standard odiochieng' ma kawuono. Kidhi ito oboke mar 8 kacha mar gazet mar The Standard idhi yudo thuond wach kanyo kaluwore gi nonro ma bende kambi mar Meta mano achiel kuom kembe ma bende tayo mbui mar Facebook nogolo ahinya ne jochung' e lemo mar tend piny Kenya. Koro mana kwachako gi kweth mar Kenya Kwanza ni akeni adverts bende uneno ga mbui ma bende utiyo godo bende oyawo gi kata mar mondo munegi. Valeria noke buonjo achako kodi. Mbui kiyawo to gima kwonga ng'iyo ni mane ma ji oseng'iyo ahinya. To ma ji ong'iyo ahinya ni en gimiluongo ni advert gi dho msongo. Koro ayawo gi ga ng'enyne. Bora ni ji oseng'iyo mang'eny abadwa na yawe ane. Yes. To bende adverts kata mana lendo makamage bende ijathoro dendo kata mana mbui magi kata mana kano awacho kata mana mag Kenya Kwanza kata mana mora kata mana kopogore gi mag siasa. Aneno gi saidi. Ineno gi? Aneno gi saidi. Yes. Makoro mbui itiyo godo kaka achiel kuom weche mag keyo weche mopogore ahinya mbui mar Facebook ma bende aneno ka nitiere gi oganda mathoth. Duol kata mana kambi mar Meta bende wacho ni oganda moheo milion 12 tiyo gi mbui mar Facebook. Mano mbui mar Facebook kende ema oganda maromo milion 12 tiyo godo. In kaka George Regan in bende ang'eni in jakom mar duol mochung' ne jopuonjre mane mbalariany ma Nairobi. Akeni adverts magi bende nogiga kata mana mbui bende ibodha kata mana mar yawo mar mondo mine ni jogi landa ang'o ka? Owuon adverts ok en kata gimiyawo.
sama jo Meta osechul gin nangatino gin strategic sama donja mbui mokwongo gima kwong ringo biro ni en advert nikech ochuli mondo gitim mano to koro nikech age ma wanane gi siasa masani moromo ni kendo wasekawo bende side ma support gima kwongo manyaka ikwongi nyako gi kagikane to idwa ng'iyo ni to to ma dhano mang'eny osegolo pachgi idhi e comment section kacha no ka dhano mang'eny osegolo pachgi ok winjo kende nyaka idhi ang'e ni to gima gilando ni jopiny wachi ang'owa koro miyo adverts gin gima waneno pile yore mag sana sana e Facebook kidhi e YouTube bondo pongo bende nyakwara magajua mwana kaparo ni kopogre gi Kenya Kwanza mabende oselendo e Facebook chakre mano nonro mabende Meta nogolo chakre dwe mar 2 higa mar 2021 nyaka dwe mar 7 higa mar 2021 giwacho ni kweth mar Kenya Kwanza oselendo kodgi nyadi 500 gi 35 ka bende gisetiyo gi omenda maromo siling 72,490 e lendo makamano bende nanno ka bende nagitimo nonro ne kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ma bende giwacho ni chakre dwe mar 9 higa mar 2021 nyaka dwe mar 7 higa mar 2022 gisebedo ka gilendo e Facebook nyadi 100 gi 20 ma bende giwacho ni kweth mar Azimio la Umoja osetiyo gi omenda maromo siling 47,271 ka bende giwacho ni lendo makamagi ahinya ichiwo kaluwore gi numbers ahinya jochung kata mana jo siasa ma bende gisani koro dhi nyime gi kisera magi magombulu Buore Nairobi ka mabende nitiere gi jolutombulu maromo 2.4 Facebook wacho ni Buore Nairobi bende ma adverts bende jathoro wuoke mang'eny kiluwo gi hoho mar Okak mano Rift Valley iluwo gi Central Eastern Coast lakini weche mag siasa bende uhero kata mana kapo nono ne uluwogi nyocha ka bende nwaneno gwenge 10 mago counties 10 ma piem peke mago bende maneno ka moko kuom gi bende jathoro tiyo gi Facebook mar mondo mi olanda wach makamana Kenya kwa ramgajua kaluwore gi nonro makamano ini winje yo machalo nade kapo nono ni nitiere gi gazet kanyo iyaw The Standard mano it oboke mar 8 to ibiro neno wach ma bende kambi mar Meta nochiwo kanya hinya lendo ma bende jochunga tiyo godo. Koro Valeria Giregana nitiere wach mong'ere kaka fake news mago weche ma ok gin adier ma bende osebed ka ilando e mbui na nyisi ni mbui ma Facebook oganda maromo 12 ma pacho kendi nitiere bende inge fake news kata mana kaluwore gi in Valeria fake news weche mok gin adier diwacho ni fake news enang'o kaluwore gi in kaluwore gi pachi weche mok gin adieri gin weche ma ng'ato tuchore atucha to chako lande onge ng'ama osewacho ni ma adieri kata ng'ama osekwede to kako goleno en wach ma onge kumoaye obukore go abuka wach ma miriambo kabisa makore wacho ni kapo ni ng'ato pok odhi kacha kata mane mbui samoro nokete Facebook kacha to pok okwedo ni ma en miriambo mano nyalo bedo adieri koso bora ni yudo habari ma ng'ato dhi okete mbui titingi dhi lande ka onge ng'ama osekwede onge ng'ama nyacho ni ma adier ma miriambo pod wabedo gi penjo maduong' e iye kanyo makoro Valeria kaluwore gi fake news debed ni kapo ni nani samoro ni posto kabira kwedo ni Valeria ma miriambo makoro nyalo bedo adier odong' adier nyaka ng'ato kwede obro dong' wach adier nyaka ng'ato kwede kaluwore gi kaka watiyo gi mbui e pinywa masani to George in pachi fake news kaluwore gi enang'o fake news aya owuon siasa en kisera kendo siasa ochalo ng'ama timo ohala sama idonjo ohala mokwongo ibiro manyo jong'iepo kopo ni iseyudo jong'iepo gi ibiro temo matek mondo mi itwe gi kik giweyi sama itwe gi kik giweyi nitie senje miwacho ni wejaga dhi amanyo jong'iepo mamoko to nikech ok in kendi nitiere joma timo bende wale bathi nyaka imanye yo moro minyalo tweyo godo jok ma in godo gi koro mano be kaka siasa sama an jachung nitie jok ma lero koda donge ka ne telo nitie joma lero bende koda tere kaka gima dwa tiyo godo mondo mi joge nagi obede batha makikweya koro kanyo kuma kelno gima waluongo ni fake news nyaka ti gima miluongo ni propaganda ok en fake nang'o en fake mana nikech adwa ni awach gimoro manyalo dhi miyo joge na ma support ka otwere ira kata manyalo miyo jok mani support
ng'ama wapiem godo cha ring we mondo ang'owa mondo duogi. Koro kanye kuma be wach mar fake news kata propaganda en mana gima watiyo godo kikisera. Emomiyo iyudo ka wan jo siasa ariyo wach ni Valeria ka walendo godo. Ana yanye kocha lakini sani ka waromo kata wanyiero. Iwinjo? To ka nidhi kacha nikech ing'eni samoro johera mage ni kacha to koro itugo lwet. Kata ka wawuok piny kata wachako makanyo ni Valeria no nene. Donge cho ya gi simb gane ne kacha. Mano mitoni to bende ahinya kata mana kaka ikele. Ahinya kaka kamichwale gi dho liech ni propaganda. Fake news gi ahinya oja liek gi ni samoro iluongo gi ni propaganda. To bende Valeria e kinde ma bende koro wacho moyiero ndalo 19 bende paro ni nitiere jochung' manyalo tiyo gi propaganda kata mana wacho weche mok adier ne kata mana jowetegi mana kaka kuom ranyisi George nosechiwo kuom ranyisi ka pod ochung' to donje mbui kacha to guyo chwadi kacha kaka wan biro to koro nyiero. Bende paro ni en yo ma bende jochung' nyalo tiyo godo mar kwedo kata mana jochung' wetegi. Adieri kwang'iyo kaka wasewuotho nyaka ncha wachak ndalo mag yiero. Asefwenyo ni nitiere pogruok kind jasiasa gi jatelo. To josiasa duto jo miriambo. Jotelo tin Kenya ka. Emomiyo aparo kendo ang'eyo ni miriambo osewuotho kendo yore magisetiyo godo ka giywayo ji. Mana kaka Jojo wacho ka. Giywago ji mondo ong'e ni gima giwacho ni e adieri e kaka gidhi timo. To en mana ni ok wanyal wacho ni ma adieri nyaka ang' koro ang' wane ka gichako tich. Emomiyo acho ni nitie pogruok kind jasiasa gi jatelo. Jasiasa riambo. Jatelo. Makore paro ni kata mana samoro George kapo nono ni samoro ni chungi Valeria dhi wacho kata mana weche mag miriambo ewi Valeria. Effect mage midhiero mane ma Valeria nyalo yudo kaluore gi kata mana josiasa man oko kacha kapo nono ni gitiero weche mag athuye, weche mag miriambo. Ineno ka nyalo kelang'o effects mag fake news. Owuona kaka wacho kacha ni fake news wadhe kata propaganda mondo mi waywa godo ji obi. Koro wan effect ma wan godo ni en sama itero wach moro mar miriambo mokwongo inyalo mono joipenjo yiero ne gima wacho ni right choice. To wuon oyamie ni mar Kenya matin history moro mar siasa. Nitiere pinje moko e Kenya kamano sekon gi ni George Riganja to kugone kura obro mawa lopewa. George Riganja kugone kura obro mawa businesses mago. Iwinjo mago gi kainago mago koro ken mbui. Mago kore wacho e pap mago kore wacho e pap. Iwacho gi e pap to giringo bende mbui. Iwinjo sama koro se wacho ng'ato bende dhi ringo go mbui odwa dhi pogo ga ng'owa odwa lando gi to kose land gi to gisechopo ir ang'owa ir jopiny sama gichopo ir jopiny yudo ka samoro George Rigane mana jatelo maber to gidhi weye kaluwore gi miriambo mang'owa mano wache ire. Mar ariyo pogruok kendo ma fake news nyalo kelo wan gi koko. Wan gi yore mag koko fake news kaka mane ng'ana ne ginotimo kama to onge gima plan jogi wacho ni kiny ka wadhi e romo marwa kuma kama to gidhi biro monjowa koro gikainago nyalo miyo ji to mago bende kata wasenene kinde mosekalo. Kendo kidwaro kumoro ringe mapiyo nikech king'iyo jolweny ahinya to gin yudhe. Mane an ka mokwongo jachal no nitie pogruok e yudhe gi youth. Pogruok en mane? Pogruok yudhe gi youth magi to koro magi. Yudhe gin jomoyie gin kisiayo gi to gin gi yie ne dhao seche te. Mage yudhe. Mage yudhe. To youth to koro riwo ji te jomatindo. Koro mago chandruok mang'eny ma fake news manyalo kelo fake news. Koko gi miriambo manyalo mono jopiny yiero ng'ama ber. To bende kata mana e seche ma Regan Valeria wacho ni koko gi miriambo nyalo kelo kata mana midhiero kuom jochung' ahinya sama koro samoro in ng'ato ndike Regan nondike ni ng'ane otimore kama tini kawe kamano. Bende paro ni jochung' mantiere kor gweng' mopogore pacho ka samoro ni wan idhi siayo kata mana Regan notimo gimoro bende dobede gi duonde mar dhi oduoko koso kaka nitie kaka fake news nyalo tieko kata mana weche miwacho mokadier nyalo tieko ng'ate ground. Tieko to tieko luore gi okang' modhiye. Nitie moro ma onya wacho miriambo manyalo dhi aduok asira ma joma wuondo piny. To kano dhi mokalo kiew nitie moro manyatami nikech dhano be na dhano. Ka ng'osonje ni ma biro mayo wa biashara wa ma biro mayo wa lopwa.
to kane en ng'at ma nitie dhano kido mopogore opogore. Kane en ng'at ma ok dwar ni mondo en ng'at ma ok penji diriyo didek. To kawe kamano to dhi affecte mokato were gi weche mag koro manyo kom gi konyo jopiny. Omiyo miriambo nyalo chopo kuma koro kinyalo ko pach ng'ato. To bende un seche ma bende utiyo kata mana gi mbui ma bende useto ni usetiyo godo bende useneno kata mana weche ma bende ikeyo mok adiera nyalo bedo er jochung jowetegi moka ma bende inyalo bedo ni ing'eyo bende intie kata mana moko museneno ma diwach ni ma to kapake na adier. Riga. Mana kaka nawacho cha. Nie mbui ka ng'eyo adieri gi miriambo seche moko tek. Koro dhi dwaro kopo ni miriambo koro kaka nyoro kosta nyocha. Nitiere list ma manyocha neno e mbui kacha. Ka ng'ato golo kendo en gi logo everything en gi mora mora mar IBC. Gichako medo kaka ni magi polling station kargo kura manyien ma IBC otimo ang'o omedo. Nanene kendo an kana yude to nase download ma aoro ne godo ni okay kare gini wachre gini en ang'o en adieri. Mimbe ichako ke. Mamba chako ke. To ka odiochieng' pok orumo tadhi ayudo ka koro IBC website margi gichak giduogo gicha to gindiko ni ang'o ni fake. Ting'e ni mobiro wach ni tok seche kata 2. Gini ng'e ni wan waseke tok seche 2 gi nitie ng'ama ok dhi neno wach makoro ya ng'owa iri jo IBC ni malero ni oyo gini okoya irwa. Koro mano bende en ranyisi ahinya seche ma bende watiyo gi mbui ma kamagi konwa seyudo wach ma samoro ng'ato dhi oketo kata mne mbui mare kacha. Kosekete mbui mare in bende okani ichako ke tinde wanyaka gi WhatsApp ichako ke e grube ng'ami yudo bende chako ke ne kata mana jomoko 20 bende iparo ni mano yo ma bende fake news kata mana weche mokadier landore. Valeria mana dier. To bende mbui serodhono gi moko ma bende diwach ni ma ok en fake news. Ting'e nade kata mana fake news. Ing'e ni fake news kata mana weche mok adier. Bende ng'ato nyalo mana ng'eyo ka pono no ni ing'eyo kaka piny ringo donge kosa awacho wach mok adier. Yeah. Koro inyalo mana fwenyo kaka nakwache kaka kanwachako wuoyo. Inyalo mana fwenye ka ng'ati winjo kokore ni ma ok apar kadieri kata ka in ng'at maluwo kaka dongruok kata kaka Kenya dhi kinyalo ng'eni ma to ok onego bed kama ang'eye kama. Yes. Panija koro mgejua kaluwore gi thuond wach ma bende watu wake lines mago mag SMS di nono 3-6-6-0-0. Facebook wantiere achiel kachiel iyudo Ramogi TV achiegni chako somo moko kuom ote ma bende aneno ka donjonwa kaneno ka moko kuom chako oro ote. Cholnwa pachi ornwa ote kaluwore gi thuond wach marwa mar odiochieng' ma kawuono mbui koda yiero. Adako yo matena bang'e ka wanaduogo adhi somo moko kuom ote ma bende iorono e mbui marwa mar Facebook kanyakla gi lines magwa mag ote machok ma en 2-3-0-0. Pod wago mbaka ka kaluwore gi mbui koda yiero. Ornwa pachi we wako yo matena. We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajakoya, Roots Party. Semeni Baba Kea. Baba Kea. Raila Amolo Odinga, Azimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, Agano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, Kenya Kwanza Alliance. Presidential Debate 2022. Kiki Lok Chendroni. Rabolo mowuoye kawuono en rabolo mipidho, to nitie moro mipidhoga, to en ikuoge, to ichame direct, en ok tede. Nyinge kisungu wacho ni plantain. Rabolo mar tajirika ni nayiero nikech king'iyo nyinge en tajirika. Manyiso ni en gima kipidho in large scale, to inya bedo tajiri piyo. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo.
Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi tunaoachia wajukuu wetu. Nyumbani ni furaha, umoja na kufurahikiana. Nyumbani ni usalama. Nyumbani ni kazini. Na kazini ni nyumbani. Nyumbani kiu inamalizwa. Na kusaidiana kwa lolote lile. Inadhamini mafanikio yetu. Nyumbani ni nguvu yetu, ni furaha yetu, ni maisha yetu. Tukileta maendeleo nyumbani, tuna uhakika tutabadilisha Kenya. Tunabadilisha Kenya mzima. Inawezekana. Azimio nyumbani, azimio nchini. Jo Kisumu, duka mar uniforms mongere kaka Weaverbuds Garments Limited ose chopo dala. Koro, nyithinde dhindi sa uniforms mwatuange okang mamalo miuso nie bei moyweyo sidang. Ewi mano, Weaverbud Garments Limited opong stock mar uniforms momoko kaka institution uniforms, hotel uniforms, dust coats, sportswear, security uniforms ka achiel gi mamoko. Weaverbud Garments Limited yudre apaya mar Oginga Odinga Street momanyore gi Ecobank. Bede wa mamoko ni Delfa Motel, River Road, Nairobi, TRM First Floor, Thika Town e Ecobank and Twin Oak Plaza, kachiel gi Chuka Town e Captain Plaza. Bende inyalo limo e mbui www.weaverbudkenya.com. Kisumu wasechopo. Weaverbud Garments Limited. Look no further. We are the solution. Nyakoro magajuanga machiegni okang mar ariyo parni pod wadhi nyime gi twak e chenro mar mbaka oromo odiochieng' ma kawuono. Ponono ni okiyawo TV mari mar Ramogi okinyi ma kawuono nyakoro magajuanga thuond wach ma bende walose en mbui kod yiero. Odong' mana ndalo 19 kende to wadhi e debe chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Ponono ni intiere gi mbui itiyo godo e yo machalo nade, weche manyien bende ijayude mbui bende keyogi magi duto te bende inyalo mana nyisowa kaponi inje chung' itiyo gi mbui e yo machalo nade, weche moko adier ma bende osebedo ka kere mbui. Ere kaka inyalo ng'e ni ma en adiera to ma ok en adiera. Ma e thor wach ma bende wantiere godo odiochieng' ma kawuono e studio kinyi ma kawuono antiere gi rawerni ma bende olimowa e studio. Antiere gi Valeria Yogo ma bende antiere godo kinyi ma kawuono kanyakla gi George Regan. Duto te ma bende wago godo mbaka ahinya e thuond wach ma bende wantiere godo. To ber ka bende gi rawera e studio odiochieng' ma kawuono kaluwore ni mbui mopogore e pacho kae. Kuom ranyisi kata mana mar Facebook iwacho kanyo ni itiyo gi rowerni e kind higa 25 nyaka 34. Parni nitiere nonro ma bende kambi mar Meta, mano kambi ma bende oting'o mbui mar Facebook nogolo ka bende giwacho ni oganda ma pacho kaendi moheo 1,12,000 tiyo gi mbui mar Facebook. Ornwa pachi namba mar SMS 2366. Mbui mar Facebook kaka pile iyudo Ramogi TV wantiere achiel kachiel. Mana kaka nasesingoni kapok nwakawo yo matin, gisani adwaro somo moko kuom ote ma bende donjono. We wachaka ne gi mbui mara awacha gi lines magwa mag ote machuok mana 3:6. Roskin tiere e college mar Riat. Iwacho ni anafunyo ni en news bakare mana ka diponi aneno kokete mbui mar digital kaka Citizen Digital. Mano Rose iwacho ni fake news kata na weche moke na dira ifwenyo mana ka iwane ng'iyo mbui
mag digital. Aneno kanyo iwacho kuom ranyisi Citizen Digital marwa, ma bende wantiere godo. Par ni Citizen Digital nitiere kacha kidienje mopogore opogore. Weche ma bende timore duto te ibiro yudo gi kanyo. Bende antiere gi Boni wuod Sakwa Waora. Iwacho ni neno chenro yo makare, kini mor gi chenro ineno wakintiere Awendo. Brighton in bende ni kanyo, iwacho ni iwuok Ayego, kendo iwacho ni ineno chenro makare. En mana ni mbui bende ojatigo do marach gi jochung' mopogore opogore. Paro moro bende aneno ka gijaneno moro bende iwacho ni kaluore gi mbui omiyo waneno debate manotwak manyoro bende oneno mano koro wacho ber mbui moneno gi rach. Ngeni mbui bende ber. Mbui kaka mar Facebook ni donjo kacha weche matimore kara mana sani ginyalo mana neno wakacha achiel kachiel dog ber. Bende mana joma tiyo kodgi marach bende luore kaka itiyo gi mbui marach ka oni dhi goyo jowete ni e mbui kanyo mano itiyo kode marach. Wana donje ne e mbui marwa mar Facebook ama bende wantiere achiel kachiel. Aneno ote moro ka orgi engineer Lazaro Kanyamboko. Ote bor lakini abiro temo mar mondo mi ang'ade matin. Engineer Lazaro juda dira mantiere en digital media platforms bende osebedo mana another form of yore mag tudruok manena dira, though ni otingo joma bende nigi paro magala kod propaganda. Sani kata mana machua journalist ano kanyo ka kore dago jofwambo. Iwacho ni jofwambo yudo reports maggi from wananchi mantiere e ground through social media. Manyalo bedo adiera hinya wan kaka jofwambo samoro kapona ono ni antiere Nairobi ka. Wach moro timbre Turkana kocha samoro waonge jofwambo magwa ngata samoro ka ono kete kacha wadhi to wak confirm kapone no ni en adier kata oyo. Mano bende nyalo tiyo e yo makare kata e yo marach. Kata kamano iwacho ni mondo ngato o engage kod fans magi nyaka itudri kodgi mana through social media. Chono cha tich na tek. Iwuoyo e studio to iduokori keni ichal ng'ama wuoyo kende. Mano en adier, mbui bende osekonya. Nitie gima nigi ber nyaka bed gi rach mare. We walose e ber mar mbui. Valeria kachako kodi, ber mar mbui en ang'o? Diwachi ni mbui ber mage dibed ang'o? Ber mag mbui ng'eny. Okuongo kichako gi ratiro manyalo wuok e mbui kendo kaka inyalo tero wach maber ne jopiny mang'eny. Ka ok en wach ma miriambo titiyo gi mbui machala kamar Facebook. Ibro chopo ne ji mang'eny kendo bro konyi save pesa. Matene kano nego beni idhi romo gi jogeni kata Turkana. To yudo ka ionge gi nengo wuon. Inyalo dhi e Facebook kacha miwuo gi jogo e forum mantiere miloso. Mane yudo gi mayot. To kata ka iwuoyo gi ng'at achiel, achina wuoyo gi George e mbui ene moneno. To konya sudo gino, ng'at machielo bo konya sude. Idhi wuoyo kiwuoyo gi joma ng'eny e seche matin to pesa bi save. Yes. Ber mbui George Regan. Osekonyi kata mna yo manade. Ngeni bende unyalo tiyo ruka kama kuom ranyisi kaka unjo matiyo gi mbui makamagi donge. Oyamedi kuma Valeria wacho. Wuona mbui nigi ber mathoth kiweyo richo mabende nitiere. Mokwongo ejwane luongwane wan information era. To information ka waringo mane mbui. Odiochieng' e piny ma kawuono wanani kata biashara. Saman gi duka na moro uso gimoro Nairobi ka. Anyalo goye picha takete mbui kacha. Tiyudo ka ng'ama ni kumora mora e piny mar Kenya ka keto namba minyalo yuda godo kanyo wanyalo wuoyo ma okowne giman godo ni. Mar ariyo bende kanyo ni mbui omiyo konyowa e keyo wach mapiyo. Koro kanyo mapenjo ni samoro en wach ma miriambo samoro en ma samoro en adieri. Mbui konyo e yore mag keyo wach. Chon kanyo idwa romo gi ji idwa ni manji mubed piny. Sana nyalo bedo Nairobi ka to waromo nyaka gi joma ni oko mar piny Kenya. Koro mano bende ber mar mbui. Kopogore gi mano kendo Valara no wuoyo about a cost e nengo. Onge gima samoro adwa ringo dhi romo gi ji Migori, adwa thurwa dala, adwa kawo gari ka, samoro gari no onge. Samoro bende en gima emergency, gima onego timre sano. Tadwa wuoyo gi ji mobdhi, abro tudora kodi e yore mar mbui. Koro mago kuonde ma mbui osekonyowa go. To kata kiweyo mano, nitie joma mbui osendiko miyo tich. Winjo?
wan gi joma luongo ni kwanza kar tich ne mana rito na wuoro ni to kane Valeria gi George nyok gine kram ni mbui samoro kram na bloggers gime gido yuto gi kanyo mbui osendiko ji e tich dhano mathoth mokwongo yo kata ka wano ni blogger tinde to gidage nying mar blogging giluongo ni social media influencers idwa influence gimoro ko ben mana advert idwa ringi tero gimani mbui kanyo joma timo gi nyaka ichul eki itimgi kidhi away from kata mana blogging ka sani ka siasa moko ni donje Twitter kacha odiochieng' ok nyal rumo kapok ineno ka nying ng'ato trend joma te nitie joma time sani joma keto nyinge go mondo trend kendo chulo gi kendo kanyo kumane an gi ji kanyo nyalo timo kendo chulo gi maber nitie sama iyudo ka waketo ni tweet ka tweet en siling 50 sama iketo tweet 100 mano pesa di koro mana 5,000 kar bedo ni kanyo koro mbui mago yore ma wanyalo na ber mbui ma wan godo erokamano ahinya bende wach ma bende pod mienjo kanyo ber mbui to mana kaka usewacho bende ng'eny sani Nairobi ka wach ma samoro kanotimore gweng'u ni kanye Valeria gweng'a ni Kajulu Kisumu yes. Kajulu gweng'i kata samoro gimoro notimore tin buore Nairobi samoro iseng'e donge mano mana koka dhe mbui samoro in gi jirende magi mbui bende ber en mana ni samoro bende kitiyo kodgi bende itiyo kodgi marach adani mondo walose e fake accounts ahinya mag mbui nitiere jok madonjo ga gi gimong'ere gi dongere kaka sudo nyinga Sharon Ong'ao to ka nadonjo kacha to kora luongora kata mana ni min ng'ane mano koro ng'ato bing'e ni ranyisi an Sharon Ong'ao an matiyogo bende samoro nitiere mbui kaka mar Facebook ni ahinya kata mana nyakora muga jok kone yaw kata mana mbui mar Facebook kacha kimanya Ramogi TV ibiro yudo Ramogi TV mang'eny kata mana mag rupiny ma chenro mar rupiny ni bende kata kana ng'iyo kata mana gokinyi king'iyo rupiny neno ka groups mag rupiny opong' penjo maduong' en ni ere kaka ng'ato nyalo ng'ane macha en fake account madier gi account marach kuom ranyisi nyakora Ramogi Ajwang kidonjo e mbui mar Facebook imanyo kata mana Ramogi TV adiera man kende en Ramogi TV mantiere mbui en man gi badge ma blue manyiso gi dongere ni en verified opuodhe mano e adier to ing'eni joma thoth okia to joma thoth bende okia ni nitiere moko ma fake ahinya nyaka wani donjo kacha bende paro ni jopiny Valeria ong'eni macha adier to macha ok en adier nikech ing'e kata mana gi grube makamagi gihawo dhano 100,000 gi wiye ma bende ni mana kanyo be kata mana kawuoyo samoro nitie kata mana samoro gisego picha na giseketo kanyo ni mbaka oromo dhi nyime chwaluru ote magi bende dipande mago bende manyalo ka bedo ni giketo weche mathuo oganda ma samoro wan keto kata mana wacha ni Sharon Ong'ao samoro ero en kanyadier ma mbui mar adier Valeria gi pacha accounts mok mag adier gi ji loso mang'eny to samoro kata wuon account emoloso mage ariyo ok ni ja miriambo mobiro medone jo miriambo be jalos mekgi to samoro awach ni an blogger kaka ne Jojo sewachecha tadwa ni aket ni ng'ato trend mondo chula mang'eny anya biro malos accounts na 50 gi nyinge mopogore gi picha na moko ba onge picha tido ka koro seche mangi madongere luongo ni algorithm biro to kwano kwani ngani kawuono mbaka ne odhi mang'eny tiyudo ka chieme yorno koro an kaka janeno anyalo bedo ni ok ang'eyo ni mane madier mane ma miriambo unless kata kobedo ni wuon account obiro mohangore ni ya jothurwa ng'ato njawa Tingeni nyalo lore kata nyalo chiwo report aneno kana na kuom ranyisi mbui mar Facebook niga gi thuolo manyalo nyiso kata na joma tiyo kodgi mar mondo mi nyalo chiwo report makamano ji adi matimo ino wuone kata na isi chiwo report mara mora mag pages mag mbui ji ok chiwo report ng'enyne ahinya to pinywa ma Kenya idong ariga choma ni ng'ato los account gi nyinga matoko mara kosechopo kanyo to dhi oloro okiyudo ka jidie kot no dhi fulo ni ng'ato notimo na kama en mana extent mar ni alorma nikech ng'ani edwa njawa kata koni jopiny ni ng'ato to se hack account na omiyo mar kama indi ni oken verified ma e mara yes to George Rigana in mbui mag fake accounts
binyalo ng'eyo fake accounts gi mok man fake nikech ang'e kata mana ni nitiere moko kuom mbui mapok ochopo nikech ang'e ni kata mana Twitter, Facebook mar mondo mi ibed verified nyaka ibed ni chope kiwango moro to nitiere moko ma bende gibera bera ok ne girach ok awacho ni koro maonge verification mano koro en ma fake moko bende pok ochopo kiwango ma bende idwaro mar mondo mi obed verified bende ere kaka inyalo ng'e ni ma fake ma mar adiera ma okend mar adiera samoro weche mage keyo bende chalre kacha to bende imbe de te somo paro oket kanyo ti bende aneno kanyo koro George Reagan de kanyo to isomo paro kanyo koro en mana siasa mugoyo e wach sud account kata account mi yudo kok mar wuon mok luongo nano timo ana gi sud account sama wadhi e sud account mokwongo mostly ok watime ni mondo mi watim gimoro marach sama dhi ayawo kara moro kanyo miluongo ni ambe akawo Ramogi mbaka romo mara atimo kamano mondo mi ayud miluongo ni followers kore bro yudo ka chiemo gi followers because iwinja mor gi followers no nitie kaka chiemo gi followers sama iseringa account na yudo ka nigi followers kata 20,000 to in je ohala tibiro idwa post gimoro nikech gimi post account ni dhano 20,000 gi nigi high chances mar ang'o mar nene tani biro ira nikech ok inyal post ni wan gi regulation sako ni joma dwa timo kama kapkelo ni post achiel ichulo 500,000 kamano koro kamano ka chim koro e yo makamano tiyudo ka kendo onge gimoro mabro timo marach mondo mi odent mondo mi oketh nyinge gini mana ni atiyo gi nying Ramogi mondo mi tiyo kode en mana ni awuondo ji bro follow akawe ni ma en ang'o ma en account mar Ramogi to ken mari to sama timo kamano ana time gi ni mondo mi ayud ang'o ayud joma nyalo luwa mang'eny mondo mi ake alos godo pesa to machielo kendo fwenyo account ma fake gi madieri tek otek opogore gi wach verification badge mineno tik ma blue no fwenyo accounts ma fake kendo tek unless ni wuon ge modhi ofwenyo gimoro kata kopo ni gimoro dhi neno ni jo Ramogi to ok nyal timo gina ina the citizen donc samoro giwacho ni ok ginyal timo to ondik kata mana kaka nosewacho ni ok gin accounts tema gin ga verified lakini kwa Ramogi jwang marwa ten verified nigi tick ma blue mane marwa kidonjo Facebook mane marwa mar adiera ngene gi ng'eny gingo kata mana par mag Ramogi TV kanyo man gi blue tick badge ma blue no mane marwa mopuodhi mabende wabiro bedo kwa keto ni kata mana keto kata mana king'io sani nitiere weche manyien mabende timore alwora magwa mabende osechak kata mana ket kacha paro mabende biro ka ng'ato osekawo kata mana screenshot ng'ato loso Ramogi TV ne account moro mar Facebook wano kawo kata mana screenshot kanyo gi wach moken adieri to mbui mar WhatsApp imbede kawe screenshot isekeyo ne Valeria ka wan kawe embo tingo kete yore group moro gimoro to mago bende waseneno kata mana jochung' mopogore osebedo kata mana katimo okang' makamano ere kaka inyalo kony kata mana wach makama gayo okang' ma ikeyo kata mana weche makani nikech ang'e ni nitie accounts moko ma samoro wano yawo i report oloro chako yawo moro gi nying moro Valeria mbakano penjo no bet ka iye tek lakini aneno kaka ananya kawe an ng'at ma osedak e piny ni ndalo igni moko maber ok anyal lieng ka ng'ato ketho nyinga ang' ne chuna mana ni ka ok otiyo kode yo mohinya tanyacho ni we akal mano to ka en gimoro maneno ka dhi chwanya gi jopiny kata dhi chwanya kaka chwanya na wuon tanya dhi e court mach ni koro ng'ani to osetimo na kama nikech Kenya nigi chike matayo timbe machalo kamago eko nikech wane kinde mag yiero mana George paro ni jochung' malaro kombe mopogore wang'eni IBC no sepodho jochung' mar 6,100 to igi independent candidates gin 4,526 koro e jochung' 16,100 gi ang'eni samoro gintiere gi mbui magi sani mabende koro ndalo dong 19 kende to wadhi yiero maduong'a George kaluore gi in iparo ni jochung' nyalo tiyo gi mbui e yo machalo nade mar mondo mi okonyagi sani wach mbui kendo moko kendo kidhi kiweyo report mane ochiwe gazet makawuono joma dwa tiyo gi mbui joma ochung' dwa dhi mbele e ndalo 19 modong'gi kaka nakoni mokwongo ni mbui konyowa e yore mag keyo wach piyo kendo kana chako kacha bende nakoni ni wan gi atamalo 38 mar youths mondikore kaka jogo kura
dhano gimano king'iyo malong'o en gimo mabiro around 8 million. To wuon nyise konwa kata ni wan gi dhano maromo 12 million matiyo gang'owa matiyo gi mbui. Koro mondo mi wan gi ma waluongo bende ni constituency, nitie constituency moro ma en e mbui ka. To wuon koro kaka sani an kaka George, joma chal koda bende odhuro magoyo kura dala. Ibro yudo ka sani an Nairobi ka, to romo kana ja siasa ng'amochung' Migori. Romo gi jopiny. Tadonje mbui kacha, sana sana Facebook. Yudo kodhi live. Anyalo follow gima dhi ang'o, anyalo dhi mbele. Owuon bende, onyalo timo update. Mbui jo siasa nyalo tiyo godo yore mang'eny. Ke weche mag manifesto, engaging jopiny. Mago yore mabecho ma jo siasa nyalo tiyo godo ang'o e mbui. To bende owuon, ikonwa ni siasa bende tini yie na wach ma siasa bende o kanisa. One cool thing watiyo godo e siasa en ni siasa ni idwa convince jinango, idwa persuade gi. Persuasion gi dholuo. Idwa persuade jogi. Mano bende tiyo maber e mbui. Ewinjo? Sani nyaka itim engage jogi ko nikech sani endalo kodong' matin. Bende kata mana kiwacho ni tim mar kata mana ka jo siasa mar mondo mi kata mana gikaw paro kuom johera magi par ni ka samoro kata ni chung ka buoch kocha. To joma luwi samoro wuok mana e pinje mag United States ng'ato bung'ise ni an kodi George. An kodi te ground to koro en gimoro machielo. Ito ni ground opogore. Oyo sane adieri king'iyo support ma dhano nigo de mbui gi manie piny, pogruok nitiere to ken pogruok maduong' ahinya king'iyo higni mokadho. Sama bende gimachielo ma bende jikia siasa ne piny kani, yudo ng'ama do wacho ni ng'ane ni to dong' to dhi dong' gi kucha tek. Ng'ato dwa ni identify, dwa ni obede machiegni jalocho. Koro kata bed mana ni jani Australia wacho ni Reagan tema dhi. Okonya mano mi moro mokalo. Omiya mor nitie jok ma support. Nyaka gi jo diaspora. Nyaka jo diaspora. Kendo ji bende gimiyo ni attention mar gi biro ir ang'owa ir Reagan. To Reagan mani ni en ang'o? Miyo ji dwa timo research, gidwa timo nonro ir ji. Tiyudo ka through mano abro yudo support kendo ma ang'owa modhuro. Valeria jochung' mopogore opogore makoro wadhi yiero kayo. Ere kaka ginyalo tiyo kod mbui e yo makare? Gi pachi tiyo kode yo makare sani koro wadong' gi odiochieng' 19. Tiyo kode yo makare nikech ji te ok dhi yudo thuolo mar biro e television mondo ginyis ji manifesto gi. Kaka nyoro koro ne wan gi mar jolup jochung'. Independent candidate te ok dhi yudo thuolo mar chope e wang' TV. Omiyo ginya tiyo gi mbui wuoyo gi ji. Kantie gimoro mano winjo kodwa med apart from mano sekono gi e bura. Pod onya medo ne gi e wange kanywendo. To mana ka be Reagan osewacho. Jogwa man loka gimedo jiwowa through yore goeko. Yes. Bende ngene mbui bende jochung' mopogore opogore. Akene bende oseneno ga opinion polls, nonro mag paro ma igole mbui. Samoro Valeria wan samoro chung woman rep iwacho ni wuoka Juli Kisumu kacha nonro mar paro jomoko sedhiyo ogolo ni nonro mar paro e Facebook kacho nyisi ni Valeria in samoro dhi yombo awach kata ni nitiere ng'at miluongo na Aditi Kisumu kacha ma bende ipiem godo ine kwana tamalo 41 Aditi to samoro nitiere kwana tamalo 8 makoro nyiso ni koro yombe gi kwana tamalo mathoth kanyo. Bendi paro no opinion polls ma bendi timo gi Facebook gin magadiera koso gin mana lombo wang' jo siasa mar mondo mi oyuk jamna matin. Oya koni wacho opinion poll. Opinion poll en wach mar adier. Nikech kacha seche miwacho ni ana kawo Valeria taweyo wuod ng'ane. Okipenjo onge ng'ama neni omiyo igolo pachi mar adier. Samoro bitiyo gi nying mok mari e mbui kacha. Koro seche miwacho ing'eni wacha adieri mane chunyi. To kata kiweyo mitimo gi mbui wantie gi kembe matimo gi wakatifa gini. Kembe moyiedhore matimo. Yes. Koro ka ng'ase ng'iyo ma jo Facebook okona. Tifa gini bing'yo ni yawa. Jogewa mag Azimio. Ginto margi naneno ka trend dhi kod ginadi. Tichaki ng'iyo ni jogewa mag ang'o Kenya Kenya kwanza. Gito margi wacho nang'o. Omiyo angin chak ing'iyo gimoro miluongo ni trend dhi nang'o. Ok idhi ni Facebook owacho ti dhi len. Omiyo aparo ni opinion poll en gima influence ok kata an kenda kaka japiny nyaka jolupna gi joma nyocha kia pok oyiero kuma chung' acho ni aneno ka ene ma ji miye weya miye kik mara lal weya miye odhi olal. Ting'eni paro no kata mana jo Reagan paro na panenen paro maber nikech
seche mag wan jachung ahinya nyasani makoro giyiero koro kayo ahinya nyasani koro gidwaro lando gidwaro kata mana ng'iyo ni mbi mara ni kanye mar mondo mi anyis kata mana jochung e kar od bura mawuoke ni ana ema nigi mbi e Facebook kata mana man gi mbi kata mana Twitter kaluwore gi nonro ma bende otimo. Bende paro ka jotelo bende ber mar mondo mi opuodh nonro ma kamagi otimo e yo machalo nade nikech kinde bende nitiere sani jomoko tiyo mana kaka noseto ni mbui bende ochwalo kata mana tije mopogore opogore. Ma en tich ma bende jomoko bende nitiere godo ahinya bloggers bende nitiere godo e kinde makoro yiero kayo. Ka ono senyiso Valeria ni ine makoro piny kuodhi Valeria dhi to yuko ne jamna. Kiny to koro Valeria ni namba buoto. Di wach nang'o? Well, ke jwaka ong'ere. Ang'eyo ni nitiere jotelo manyalo influence opinion poll. Kata nowuon sama na chung nitiere sama. Chunga mana mbalariany ma Nairobi kaka jakom. Mbalariany ma Nairobi. Aweni chung mar siasa. Oseyiera mbalariany ka diriyo. Kana kuongo donjo, ma kuongo na donjo e race ne an undecided. To koro ji ni puyare gani romo dhi. Koro wan gima kuongo mana tiyo godo mondo mi na kon ji ni atek. Na yaw kar opinion poll. Ta kuonga oro ne osiepe na nyaka jomok somo mbalariany ma Nairobi. Kuongo go kura. Ka gise go kura kata tok seche 5 koka kele mbalariany ka mondo go ang'o mondo koro sama kele ni yudo kan already an kata 80% kocha. Koro kan jo bende go. Magi tiro kan odhi orumo ja. To kata ka dok piny tane 70 ng'ani ni 20 ka. Koro mano bende issue, mane problem ma bende wan godo e opinion poll mitimo mbui. Lakini kaka Valeria wacho, wan gi farms, wan gi kembe mopuodhi mar timo opinion polls. Gin gibro dhi kata kigo sim to gibro go sim ne jogo kumi chung'e no. Ka chung' Migori Suna West wakacha. O gibi kaw pach ja Nairobi ng'ama go kura Nairobi. Gibro manyo specific ni ng'ama go kura Suna West. To mar mbui ni. To kikete Twitter kata Facebook to jite bro goe. Koro mar mbui ni to seche moko. Okiyie. Seche moko kaje to be ni nyalo ti kode mana ga nowacho chamara ang'owa chamo ng'ato ine miwachi. Yuko na jamna kidogo. Ero kama na yeye kwa mgajwa ngwana pod paro mbaka mabende pod wagoye studio. Gisani gina mar mondo byako yo matena. Yo mar ariyo e chenro mar mbaka Oromo wabude duondwa matena waduogo ge mbaka bende aduogo somo moko mo ote mabende ioro no kinyi makawuono kikidi maboro. We shall legalize weed. Professor George Lushiri Wajakoya, Roots Party. Semeni Baba Kea. Raila Amolo Odinga, Azimio la Umoja One Kenya Party. Unajua mimi sina pesa ya serikali ama ya kashfa. David Mwaure Waiga, Agano Party. Tunasema kazi ni nini? Kod William Samoei Ruto, Kenya Kwanza Alliance, Presidential Debate 2022. Kiki Lok chendroni. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipendaji baridi, lazima usinunulie duvet. Pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544# au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you. Vitamin C nyodho kata tieko mapiyo chilo majonyo pien del manyalo miyo pien dendi yudo kansa kaponi siko kamarie. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles.
To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nyakoro mgajuang machiegni chenro mar mbaka oromo wadhi nyime gi twake chenro mar mbaka oromo thund wach matwake en mbui kod yiero. Abiro somo moko kuom ote mabende donjonwa. Abiro chako gi mbui marwa mar Facebook ma en Ramogi TV. Adier man kende kacha kidonjo mbui mar Ramogi TV en man gi badge mablu. Cleophas Oluocha neni iwacho ni isemole chenro twak ber. Ang'eni kinyi biro mol ka mar mondo mibed kodwa achiel kachiel e chenro makama. Charles Luanga iwacho ni neno wa achiel kachiel kintiere e kaunti ma Nyamira. Dadi Mzito in bende neni kanyo kaluwore gi thuond wach mabende ichiwo. Duka Makodani iwacho ni TV mar Ramogi utimo makare mar chiwo puonj makare ahinya ahinya ne oganda mabende tiyo gi mbui e kor gwenge mopogore. Rolex Odhiambo iwacho ni neno chenro mar mbaka oromo kintiere Mombasa. Iwacho ni mbui tinde otamo wang'a nikech oting'o dhano ng'ade nywande, but otemo konyo jopiny e yore tudruok mapiyo. Owade Rango iwacho ni wuok Abom School iwacho ni en adiera ni tek mondo mi ifweny fake accounts, lakini nitiere posts moko ma inyalo fwenyogo ni such like posts ok nyal bedo posted gi ng'ane. Bende en adier samoro Valeria ng'ato yaw account mar George Regan, samoro ing'e George Regan malo giwaro ni to George Regan ni ang'o matimo. Bende en adier to okang' makamano bende nyalo kele kata mne paro machielo mano paro mag iwacho ga ni samoro kaka cyber bullying moko bende nitiere ni samoro fake account ni ng'ato donje mano cyber crime gi dhongera. Keni bende wache mag cyber crime mbui mag bende osebedo ga hacked mara to podi but weche ma kamago timore pile tise winjo gi donge. Regan bende se winjo mag Facebook kata na accounts kopogore kata na Facebook, Twitter, YouTube gibedo kata na hacked. Asa winjo modhuro kendo ma ji otiyo godo e yore ma ng'ato ohack account mar Facebook mar nyawadgi. Ochako kwayo godo pesa, wacho kaka otuo en kanye omake konye. Koro mago gik matimo. Tiworo ni samoro kata mana ka Valeria ok nyal bedo kata mana ni post aina go iworo ni to post go otimore nade. Links moko bende jaoro ga kata mana hinya janeno gi mbui mar Facebook. Kithoro ya mana link te kaka ne link ne wuok kanya koni donje mbui mar Facebook to koro gin mana weche magalagala mondiki kata kamano duchi makawuono waloso ewi mbui kod yiero kaka jotelo tiyo gi mbui e yiero kata na ginyalo tiyo godo e yo makare e keto kisera magi magombulu. Sam Jakom iwacho ni Yaure Sharon iwacho ni iparo ni mbui bende puonjo ji kuom kit jotelo magi yiero koda weche magi yiero kama kamano satwake kapono no duchi makawuono samoro na laro koma mar Ramogi TV Ward alaro kom MCA bara Ramogi TV Ward adhe kete mbui manifesto magen kama kaluwore gi Sam Jakom bende paro ni puonjo ji kata mana kaka jatelo nego bed nitiere jatelo mwa yiero magi manifesto magi e chenro ma bende nitiere godo ne jopiny. Valeria mana kaka Sam Jakom penjo ni bende uparo ni mbui bende puonjo ji kuom kit jotelo ma ginyalo manego bed ni giyiera kaka mana ka George Regan iwinjo penjo mopenji gi seche ma Valeria pod temo somo paro makamano. Ochono uparo ni mbui bende puonjo ji kuom kit jotelo ma ginyalo nego bed ni giyiero e weche mag yiero seche ma samoro iwuok e county mane George Migori. Ang'eni Migori oywa jochung' mopogore samoro jachung' moro keto kata mana tipo mare uketo kata mana manifesto mare bende in kaka jaluto mbule county ma Migori ibiro donjo kende no kata mana kaka ondiko e mbui mage kisera mage magombulu miwacho ni adier kaluwore gi okang' madhi mbele ano ka jalni berda. Mbui owuon kar yiero kendo puonjo wan gima iluongo ni yiero puonjruok civic education. Na wacho kata ni mbui konyowa e yore mang'eny mag keyo wach wakeye kendo mapiyo piyo. Wan bende gi civil organizations wan gi organizations kaka NGOs ma bende tiyo e yore mag puonjo jopiny weche mag yiero maber jatelo maber mago te oseketi e mbui. To wuon kendo kaka wan kendo jatelo kendo jok mochungi gimbe kendo giringe mbui kacha gidwa ni gikon jopiny ni anto magi e manifesto maga kendo gilero gi. Koro ka en jadi ng'ama tiyo gi mbui
A consistent user ng'ama tiyo kode motimo ang'owa mathoro tiyo kode. Ibro yudo kini ibro ringi dhi e page mar ng'ama support cha kadwa wacho nying ng'ato but ibro yudo kaka nitie ng'ama mora Migori kata manyo kom mar gavana mantiere mbui. Koro odiochieng' kodiochieng' at the end of the day aringa dhi ang'eyo ni to pesa da owacho ang'o kawuono to nodhi wuoyo gi jokanyo bo address gigi iwinjo magi gik ma wang'iyo kendo wago nitie sama wacho ni igogodo ng'ato iwacho ni Migori kata to kambi mare niang' Soni chane konyo ji to sani olore jotelo gi wacho ang'o e kambi mar niang' ibro yudo ka kendo mano kumora mama jatelo dhi to gidwa ni gidhi giwuete koro ibro ng'eyo ni to Ochilo chano wacho ang'o e wach niang', pesa chano wacho ang'o e wach de niang', Dalmas chano wacho ang'o e wach niang'. To koro kanye mibiro ng'eyo to wacho ni oyo jogi te to person A, B kata C motimo ang'o ema winjo ko wacho ema nigi solutions mag gigi. Koro mbui wanyalo tiyo godo e puonjruok. Valeria, en geno mara ni luto mbulu Kisumo donge? Luto mbulu Kisumo. Estimendo ko luto mbulu Kisumo bendo ywayo jochung' mopogore opogore. E kind jochung' mantiere Kisumo ge. Akane bende luwogi kata mana e mbui magi bende gijathoro kata mana keto weche ma bende gitimo chenro ma bende gintiere godo e nyim yiero. Wantiere go ka jo Kisumo to sie jo Kajulu ma giloso nyaka kargi mar romo more mbui kanyo giluongore ni Kajulu Community Forum ma ina chiel kuom jo kanyo an kanyo aluwogi makenda neno gima gitimo pile ka pile kata doko ni an mabor kama tan mbui konya mane gik ma gitimo pile ka pile odiochieng' kodiochieng' sama ng'ato neno gima jachung' moro ng'ama dwa chung' otimo ang' odhi oketo kacha ka ng'otimo maber kata marach oketo koro miya thuolo mar yiero kaka ng'ama ni mabor ni kama ema otimo okapar kata winjo ni ugiluonge ni 6 ang'o 6 piece acho ni kata obedo 6 piece kata okotimo maber okane kodhi konya kora mbui konyo malich to bende paro ni piny owacho nego bed ni gayo kata mana tiyo gi mbui ahinya diere yiero waseneno pinje kaka mag Uganda seche mag yiero samoro iloro internet iloro mbui kacha bende paro ni ber e kinde mag yiero ka bende igayo tiyo gi mbui mana kacha kodi George Collins bende paro ka piny owacho ber ka gayo mbui e kinde mag yiero. Gecho kata regulation to dwarore nikech piny ka dhano bende wambe wan mana animals wan le to gecho ni ok onego watime yo moro ma bende ikawo ratiro marwa mar the right mar wuoyo mar wach koro kaka time Uganda ilore te ma ng'a nyalo tiyo gi Facebook nonge ng'a nyalo tiyo gi Twitter nonge ng'a nyalo tiyo gi obede Instagram nonge owuon mano tadagi to kwa nyalo bedo ni watimo regulation ni oyo kitiyo kode marach tikawo ni ilongo nang'o okang' moro mano ta yie godo to koningo lore ma koro itamo ni koro kinyal tiyo kode nikech okonyowa e communication okonyowa e yor wuoyo gi tudruok gi ji koro okang' moningo kaw ema ni ng'amo tiyo kode maracha to ningo kaw ne okang' moro to kendo gintie na winjo kiluya to okang' kaka mane min nyalo dwaro ni mondo kaw ne joma tiyo gi mbui marach moro ni cyber bullying sama cyber bullying imanyo source kumo yae to kendo ji mang'eny mosedhi i defamation mosedonjo moyal kendo mogo fine kenjwa ka nikech defamation koro regulation gi nitie ema ne wan bende kaka nasekoni gitin ga korka siasa ka kiyudo joma timo kamano mostly gin jowala to jo siasa nikech ginto giseketo gini gise normalize go embe kigoya to amba chaka manyo majoge namba timo ang'owa amba chaka goyi esimo wacho ni mondo piny owacho nego bed ni regulate idaro ni piny owacho ma regulate koso joma kata mana kembe ma tayo mbui gi kameta ma tayo Facebook gima nego bed ni gi regulate koso piny owacho Meta gin gi regulation mar kende bro do sama ng'ato keti ni omi ogoyi ma ok inyal tiyo ok inyal wuoyo e mbui kata for a week seche moko a month seche moko goyi gi higni gi koro okango do nitiere to okango bende luwore gi mostly gi report kopo ni agoyi marach te di report to giringo gibiro gi ng'iyo e gima naketo no to ka giro ka en adieri mano gima rach to gibro kawo na okang' to kawo masano ka gikawo wuon en mana ni olor na account nano ni okanyal post mar ndalo mamoko Valeria bedi paron ka ber ka piny owacho mano sirikal gayo tiyo gi mbui ahinya kinde makoro wacho moyiero maduong' mabiro waja neno kata mana kuom ranyisi kaka piny Uganda samoro jalor ga mbui ka yiero dhi nyime aparo ni gipacha okonego lore okonego lore makoro ni ji ok nyal tiyo kode kaka itimo Uganda cha inyalo mana simo ne ng'at ma odhi
motimo marach gi mbui. But kane ina ng'at matiyo kode maber malando gigene wana le kaka Jose wacho. But wa mabor kaka piny Kenya gi fighting for freedom of expression. Ma ok debed maber kolor mbui nikech siasa. Yes. To koro resolution ma kamago di wach ne nang. Jogo rodha. Orodhgi. Rodha. To rodhgi dhi yude ki kanyo ma. Inya rodhe del ka chief. Kati inya rodhe gi sirikal ni tuwe. Ta penji joma tiyo gi sudo. To joma tiyo gi sudo to koro dwa baga matin but pod chik nitie. Inya mana. Benda ngeni nitie kaka inyalo yudo joma tiyo gi sudo. Wan gi forensic judiciary and the rest. Gin gi kaka gitiyo gi sim gik maging'iyo maginyalo trace or magiyudo ng'ano. To par ni sudo seche kana mana ka wani create kana mana account mari. Samoro dhi keto email address ni, samoro dhi keto namba ni mar simu. Dong magi kaka iyawo ga accounts. Mana jojo riket kinyalo loso imane. Koro to bende sudo ka bende. Ka mua malongo nyala to banyalo tiyo gi line mabok mara. To be kendo account mara. Kata kitiyo gi line mok mari dong nitie kata mana kaka inyalo yud ntiere gimoro e simu manyalo fwenyo location kuma intie. Inyalo ti godo e yore mag weche sudo. To bende mana adok chien mana koni kacha. Ni owuon loro kar siasa gi mbui gi kod siasa to nyaka wabede gi fakeness moro. Fakeness moro. Mana ni gima onego wang'i malong'o ni kik wakadhi, onego wago e tong' moro nikech ok gitimre mana e mbui ka. Kata sama dhi wuoyo gi jopiny kacha propaganda go pod agoya. To sama go e piny kacha ta bende ng'ato kawe okelo e mbui ka odhi omako tipona odhi adhiya. Koro kar fake account ka to koponi en gima odhi hinyi kineno kodhi hinyi tichom maka polisi ndiko statement judiciary bro manyo ng'ani kendo bro yude bro kawo ne okang'. Mana kuma nyako ramuge jangu asome mana moko kuom ote ma bende donjo. James Nyamwaya Otieno iwacho neno chenro yo makare mbui konyo but en gi negative impacts ge bende. Iwacho nitiere ber gi rach mar mbui. Raso Wino Makanonde iwacho neno chenro achiel kachiel kiwuok gem Ulamba. Sam Jakom iwacho ni aparo ni siasa mawang'ni mbui okawo ongala manyime nikech online bloggers otemo pako jotelo magidwaro. Kesto gitemo kuonowa kit jok machung'. Mbui konyo e keyo weche kendo henyo kit jochungi. Bende paro mar Sam Jakom mochiwo Valeria. Iwinjo pach Sam Jakom no yo machalo. Iwinjo pach Sama. Mbui konyo. Mbui konyo kabisa. Mariango jachung. Koro kuma shida nyalo bede wach kaka mbui konyo. Kade otiyo gi tam moro kanyo ni miyo inyalo lando kit bloggers nyalo lando kaka timbe kit jachung. Koro rachang ne wuogi ka gik ma opako mana ng'ate. Opako ng'ate nikech ong'eni mane ng'at maber. Samoro kite to ok ber gari. Mane gimoko ne dhi landi ni mae mwadwa timo. Koro chuny ng'ato to ok wanyal ng'eyo. But bedo maber ka bloggers kata joma waluongo ni influencers miyo wa adieri mag jochung' kata joma dwa chung' gi yo mar mbui. Erokamano nya Kelvin magi ote magwa machua kariade ka uchele nono. Kelvin kiwuok Sidindi iwacho ni iwinjo yo makare kintiere ahero weche mbui ber lakini jok ma oting'o marach. Ing'eni kar mana sama no wacho ni ng'ane go bed ni gayo weche mindike mbui. George bende iparo George Regan bende iparo ni en ng'at matiyo kode piny owacho koso kembe mag mbui. Ng'at manego bed ni nigi responsibility mag gayo. Jogi te nigi responsibility. An ang'ama tiyo gi mbui ka ng'eyo gima chiken ka jalong ang'ama luwo chik to nyinga ng'e extent magike tiyo gi mbui. To sama sekadho chik no tema koro wan gi government sirikal donje gi the companies gi. Koro company gi sirikal to donjo mana ka an asekadho giko mar tich kode maber. Koro joge te nigi responsibility moningo gikiri e yore mag tiyo gi mbui. Berane no Dr. Jerry kintiere Kobodo iwacho ni mbui kod yiero mabiro sani weche mag miriambo ng'eny nikech ikeyo gi e mbui mago kaluwore gi paro mag jochung' mopogore. Bende Ramogi TV lera winjo kendo neno chenro e yo makare mano Josephat mar Muhuro Bay. Mbui kod yiero mabiro sani weche miriambo ng'eny.
kendo aneno ka tiyo kuom ranyisi mag jotelo kwa los kata mana wigi ka ok waluongo nying jotelo mopogore opogore ma bende iwacho ni tiyo gi mbui marach. En mana paro ma bende wachiwo. Mbui kod yiero jotelo jochung' mopogore opogore bende gitiyo gi yiero makare. In kaka Uganda bende tiyo gi yiero makare kinde ma bende koro wachomo yiero maduong' chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higa. Ne hinya e keyo weche motenre gi jochunga mopogore opogore. Boni mar Sakwa Wuod Bondo imbede to mana ni winjowa. Jok ma winjowa un pachu en ang'o kaluwore gi thuond wach. Bende kinyisowa ni thuond wach mar okinyi ma kawuono. In kaka japiny ma bende neno wasane, ponono ni iyudo karamna wach weche manyien mokeni e mbui ni samoro karamna moko nitiere WhatsApp kacha. Ere kaka inyalo ng'e ni ma en adier to ma ok en adier? Nikech ma bende moseyudore ni lando weche ma ok en adier ema bende osebedo karamna ka ketho karamna thuyo moko kuom josiasa mopogore opogore. Wang'e ni sasa ni campaigns bende ochuo chieng'. Sani karamna kedhi e gweng' kacha en mana campaigns. En kisera mag ombulu ema dhi nyime. Valeria mana kwa wadhi nyime gi tiko chenro makamano nikech aneno ka bende kasa bende dhi makare. Sani paro ne jochung' ma bende opogore opogore, jochung' mochung' e lemo mopogore opogore. Ere kaka nego bende ging'e ni ma en wach ma adier to ma en wach ma miriambo. Samoro en wach ma samoro nachung' e lemo mar governor to wan karamna ji 6. Ere kaka inyalo ng'e ni wach mowacho wi Sharon cha en adier kata en miriambo? Wach kaka jopiny nyalo ng'eyo ka wach mowachi en adier kata miriambo. Achiel kuom gi en kinyalo yudo wach moa kuom ng'at mowuo wieno mar adier. Kinyalo winjo pache to mano en achiel kuom gi. To kata kamano wantiere gi gik ma dongere luongo ni authentic sources. Yes. Ramogi TV ok nya biro nyisi miriambo. Citizen ok bi nyisi miriambo. Koro mago kuonde minyalo dhi ti confirm. Kata ka okiwinjo gi e TV tinya kata winjo kuom ji 2-3 moko mopogore opogore. Mage yore minyalo ng'eyo godo ka gimo wachno en adieri koso ng'ani tihangone. Yes. George, ere kaka jotelo mochung' e kaunti ma Migori, kaunti ni ma Migori kocha, nyalo ng'e ni wach moke kata mna molande wi jachung' mar Alensi ma en adier, ma ok en adier. Samoro de wach nang'o mana kichiwo paro ne jochung' samoro masani koro nenowa. Ere kaka ginyalo ng'e ni ma en wach madier to ma ok en adier? Owuon king'iyo jochung' kendo matiyo gi mbui, kopo ni ng'ato wacho wach ma miriambo ir nyawadgi, kopo ni yude kinda ke en adwaro ni mondo en kwayona ni mondo mi jatelo mowuo ire ni owuog oko mondo bi owachi oyangre ni oyo gimoro to ne dhi mbele kacha wachore to mano to ok en adieri en kama nikech wan wadhuro wan dhano koro dhano 12 million ok wanyal go ni simu ate wapenji ni to ng'ane gimo wachiri ni koro one thing monego jotelo but ngini bende ber samoro kata mna kini gi simb ng'ato kata mna mar ong'we yamo ipenje ni ng'ane wach mowach kuom ni en adier kata oyo alafu ok ginyalo miyo gi thuolo mar dhi to gimbe giwache mbui gi jogi be ni e mbui kendo gin gi jogegi ma gin iluongo ne social media joma ni mane social media platform marito supporters ma bende kono gik madhi mbele emo mi bro yudo ka jatelo ma kawuono emo mi waluonge ni en kuma dhano gore kigoya saa 5 saa 6 kapok oromo amba setimo ang'o amba segoyi kore goyo no an kwayo ni oyo kik igoya wuogo kiwach ni oyo gima noto wache ni ma to miriambo adieri en kama to bende kiringo kiyae kanyo wuon wan gi osewacho ni authentic sources kaka un jofwambo un emukonywa kopo ni sani simu an odonjo nuka ni gimoro timore Migori un gi ripota kanyo mudhi ore to udhi ng'iyo wach ni to be en adieri to weche mag mbui ting'e ni mondo mudonje tek muyudo ka adieri mubro kawo dhutera ang'o e account magu erokamano nyanno ka odong' mana gi thuolo mar dakika 10 kende nyaka oromo ga jwang' to watiko chenro makama mana kaka nasenyisi ni chenro mar mbaka oromo kinde ka kinde mana puonjo nagi wapuonjore kaluwore gi thund weche mopogore opogore mana kwatiyo kada mar mondo mi kata mana kunyalo somo paro dhongere dangers of sharing fake news ahinya rowere ma bende gisani koro tiyo ahinya kaluwore gi nonro e kind higni 24 nyaka 35 jathoro tiyo gi mbui to bende kaluwore gi weche mag yiero ere
danger kata mana wach mane mantiere kacha kapo nono ni wane isdhi ishare ikeyo weche makamagi e mbui magi dangers mag sharing fake news debe dango kaluore gi mana kinyalo somo negi paro Valeria kaka rawera matiyo gi mbui. An kaka jatiyo gi mbui kaka koro warie ndalo mag go kura gik mang'eny nyalo wuok e fake news achiel en ni wanya yiero jotelo marach maricho to the moment miseyiero ng'ama naluongo ni jasiasa mok jatelo itero piny Kenya e kisima mate ni mbele kanyo kata ka wadhi bedo ni Kenya pod ringo to economy wadhi mana piny waonge gi maendeleo moro amora to kendo mar ariyo ka wasedhi gi fake news mbele wanyalo dhi kelo gimiluongo ni ichwang' moro e ji ma ji kata nyalo kelo tulo kama noneno higa mar 2007 wach malit ahinya omiyo fake news nyalo kelo dhawo nyalo miyo wayier jotelo maricho mwaso piny Kenya e bugo madetamwa kata wuok kamano. Regen rach mag keyo weche mokadiera e mbui ahinya kinde mag yiero mabende koro wachomo dibedang kaluore gi in kaluore gi kar koko kanyo sa yiero wach propaganda kumoro inyo ahinya kar koko bro kelo differences pogruok nitie joma pogruok e wach ni gikia deal godo maber koro bro ka seche moko wacho gimoro target godo dot moro kata kabila moro koro ni jo dot ni oyo wan watamo record gi ngane mano wuoyo ir dot mar nyero marach ni koro bro ka doda gi dodi ok nyal winjore kaluore miriambo mano wachir dodi kata mara to kendo kidhi ka nitie joma mondo migi manage social media pressure tek bro do ka seche moko ogoyi kacha mogoyi ma in kia kanyo to in stressed kendo bedo disturbed ma in kendo koro bedo depressed koro mano be another danger ma wan godo e kar mbui propaganda mag mbui mar adek kendo weche mag propaganda mane mbui yudo ka joma sani access social media thoth gi gin nyithindo gin rowere onge gadieri koro kaka an owuon sama ne post-election violence otimore mar 2007 ne pod atin kendo e gik mang'eye gin gik mayude mbui kata gik mokona e winjo koro ibiro do kaka igi wachako keyo ibiro do ka nyathi moro ma en okia kata gima notimore owuon nikech awache en biro kawo ni gine nang'owa en adieri erokamano ahinya. Valeria adwa chuni thuolo in gi George mar mondo mi uwach pachu mogik kaluore gi thuond wachwa mar odiochieng' ma kawuono. Valeria dong achak kodi aneno ke buonjona achak kodi wach ni mogik ne nyakora Mugia Jwang kaluore gi thuond wach. Nyikwara Mugi an mana gi weche ariyo. Mokwongo en ni kwadhi ndalo mag yiero akwayo ni wabede gi kwe kaka jo Kenya kik wadog kuma nwaseaye wadwa ni wabed joma nigi dongruok e pachgi kendo wabed joma oherore nyocha piny luo ndalo mokalo nokunjre gi piny kia dot makia kanye to sani waseneno ka Kenya ochiko kumoro ma winjruok nitiere ma ok wang'iyo ni maja dhodnga to wanyalo bedo joma winjore to mar ariyo en ni wabed kendo jogo ma itgi ni oko wabed jogo ma winjo habari mar adier wabed jogo maluwo gima timore e piny Kenya ma ok ni awinjo erokamano jawinjo. Valeria yogago ni erokamano. George Regan kawuono nyingi gin mana mago English dholiech wasik waluonge mana ni Regan waluonge kendo mana ni George mago duto te maigi meki wach ni mogik ne nyakora Mugia Jwang. Mokwongo en erokamano mar yudo thuolo mar biro kendo wago mbaka gi jowa ma joluo e kwayowa e yore mag tiyo gi mbui kendo siasa en akwayo John Onagi jogo ma joluo ni wati gi yore mag mbui wati kode yore maber wati kode mar keyo mar nyayo kelo ji together kik wati kode yore manyalo pogo ji nikech yiero chiegni to kendo ing'eyo ni yiero en gima ji kawo personal en gima mako ji en emotive sana koro wati gi mbui kata ka watiyo kode mar lando kata uso ng'atwa to wati atiya kode kik wakethe
ma itieko. Atieko. Erokamano ahinya. Agoni erokamano bende kuom yudo thuolo mar biero odiochieng' ma kawuono ni gi Valeria. Usomo paro mar riek dawachi kaka jogo matiyo gi mbui. Agoni erokamano. Nyakoro mga juang kaachiel kod in bende. Agoni erokamano kuom ote ma bende ioro no odiochieng' ma kawuono. Par ni kinde ma koro wachomo yiero maduong'. Nitiere weche mag miriambo ma bende samoro josiasa kata mana jochung' mamoko nyalo bedo ka tiyo godo kuom jochung' wechege. Kuom kata mana jochung' wetege. Par ni nyakoro mga juanga intiere gi thuolo makare. Ponono ni idwa chungo weche midwa keto e mbui mari kata oyo. Par ni ka wane kayo weche mag miriambo ine makuma inyalo kauni. Kaponono ni samoro ng'ato dhi odonjoni ni weche mabende ni keyo ok en adier. Samoro ni yude kata mana e WhatsApp group moro to iwacho ni ma en adier akete e mbui mara. Ng'ato ka ono donjoni e wach ma ong'ere gi dho ngere kaka defamation, kuma ma bende ibiro ng'adni en mana mari in iwuon. Koro ibedo motang' ahinya gi weche ma bende ikeyo e mbui magi mopogore opogore. Bende par ni TV mara Ramogi ka bende iyudo wa Ramogi TV e Facebook. Mantiere gi badge ma blue. Mano e marwa. Moko kama bende aneno ka thoth gi ng'eny e mbui kacha. Mago ok gin magwa. Bende wantiere gi Citizen Digital App. Mbui makende mar Royal Media Services ma bende weche duto te matimore. Magi duto te ibiro mana yudo e mbui kacha. Bende wantiere gi nyakalondo mathoth ma bende nyalo bedo kiwinje weche manyien. TV mathoth Ramogi ka wan godo, wan gi Citizen, wan gi Noro. Magi duto te nyalo bedo kiwinje weche magin kod adiera gi kuku magi. Kwa kamano gi kanyo makelo wae giko mar chenro makamero kuma nyakuom keto chenro mar Ramogi TV e TV mari kanyo mabiro en weche manyien chakre sani saa 5 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Kik idhi mabor. Wajaluonga ni Mbaka Oromo Extra. Kik idhi mabor. Oganda en kitgi.